Kawadhi nyime jo ohala mapacho ka kore jiwo mondo ket ikruok makare mar jiwo ohala e kinde ma ichano yaw chiro mar pinje Afrika ma ong'ere kaka African Continental Free Trade Area. Mana kaka Edwin Okoth leronwa yepo mag chiro e kind pinje mag Afrika osemedo kelo koyo ne moko kuom jo ohala mapacho ka. Luoro makore wacho ni ok onego gibedgo. Romo mar ndalo 2 mane obag kod kweth majiwo aluora maber mar ohala e pinje mag Afrika ma ugwe East African Business Council kaachiel kod jo ohala mapacho ka ne ojiwo jogo maloso mwandu mondo ket ikruok makare mar uso mwandu e pinje mag Afrika mondo giyud ber mar yawo chiche mag pinjego e bwo African Continental Free Trade Area. Jalup jata tije mar riwruok jotim ohala mapacho ka KEPSA Victor Ogalo ne owacho ni jo ohala mapacho ka onego kaw thuolo mar uso mwandu gi e pinje mamoko manoko mar Afrika ma ugwe kaluwore kod yot ma ibiro kel kod yawruok mag chiche ma Afrika. Samoro gimiloso Kenya kaendi chiche onge i Kenya tinyalo yudo chiche kanitie Rwanda. Koro ka ok oyawni kiewo to onge kaka inyalo biro loso gino kaendi mitimo ang'owa miter Tanzania. Ok ochuno ni gimoro amora mwaloso kendi nyaka us mana e chiro makaendi kech samoro chiro maka kosepong'ni tidwa dhi kanye. Ogalo wacho ni onge luoro moro amora ma jo ohala mapacho ka onego bedgo kaluwore kod okang' mar yawo chiche mag pinje 54 mag Afrika nikech piem e kind jolos mwandu ema biro nyayo helnigo. Sama iluorni to ibende igeng'o chenro mang'eny minyalo gerori godo nikech kasama ji nie klas e kifwenyo ni nitiere gimiluongo ni piem, nitiere gimiluongo ni competition. To kasama isayudo ni nitiere piem moro ma chuni ni nyaki piem gi jowete nie klas to iyudo ka ibe koro yawo obwongoni kendo imedo nyayori. Oganda mawuok e pinje mag Afrika bende jiwo mondo kik keto badho ma kinde ka kinde ne mwandu mawuok e Afrika ka gimiyo mwandu mawuok oko mar Afrika thuolo mar donjo e pinjegi. We should shy away from this is a Kenyan, this is a Rwandan, this is a Tanzania. We should call ourselves East African. We should call ourselves Africans. The same we should treat our products. These are our own products. Why do you treat beans from Rwanda? You expose a tax or a barrier on those beans. This should be beans from East Africa. We should be excited. Made from Tanzania should access Kenyan market. Why do you create barriers? So we need to dismantle those borders that are becoming a hindrance to our trade, to our prosperity, to our economic transformation. Pinje 54 mag Afrika oseyango wichruok mabiro yawo chiro e kind pinjego. Okang' ma igeno ni biro medo ohala e kindgi nyaka tamalo 35 kowuok e atamalo 15 matimore sani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.